auchiel kokale Ramogi TV an ka ilo Trevor Umbija. Kawuono ni nyako Ramogi wan kod wendo amodhial, wendo ma en wuod luo kendo bende jang'ad rieko ne jatend piny e weche mag telo kaachiel kod dongruok. An kod Dr Silvester Kasuku ma bende gi kinde ni nyako Ramogi oyuka kuwuok e par jot mar jatend piny mondo chop ka mondo onyiswa ni to e lek mar 2060 ma piny Kenya ingoni winjo bed ni itime nade, gin ang'o gini winjo bed ni ikete, mise mage gin mage mondo jopiny kata ng'ano ma gigolo pache ong'e ni agolo pacha to magi mise ma dhi tungo kata teno lek ma Kenya nigodo ma oriemborego kadhi 2060 machiegni Twak. Nyinga en George Bati machiegni ahinya Dr Silvester Kasuku. Erokamano kuom yudo thuolo. Erokamano George. Yes. Kuom gwela. Amor ahinya mondo atwag ogandawa. An bende amor kibiro ka kendo yudo thuolo mar donjo ka nikech oganda osebedo ka penjore ni to lek ni en ang'o, to bende jotelo moko mag siasa bende koni ng'ato ka ng'ato lek e ode. Koro miyo nyaka koro jolony machalo kaka un josom rieko ne sirikal, josom rieko ne jatend piny, ung'ise jopiny ni mae gimomiyo wabiro gi wachni. Kawaome kuwuok e lek mag 2030 ma bende nolosi e kinde telo mar Mosenindo Mwai Kibaki mane kod idwa riemb godo Kenya kuom higni chakre 2000 kod aboro karingo kama nyaka 2030 to oringo kamano ma ochopo. Koro wadong' gi mana higni mikwano to ji dhi e 2030 kendo chopo e giko. Penjo en ni ang'o gini mosetimore manyiso ni mise manoketi e 2030 one ranyisi ka koro ji ringo kadhi e 2060 ok ji chak manyien, to nitiere sirni moko mosechuogi mochako loth manyalo nyiso ni kae kama ni lek nitie to mae kaka wadadhi kode mbele machiegni Twak. Erokamano George Bati kuom gwela, and dahero mondo achak twagni kawacho ni lek mar Vision 2030 mane okel higa mar 2008 nitiere kaka osetayo Kenya e yor maendeleo mathoth. Nitie ji mang'eny ma ka giwuoya oganda wala mar siasa to giwacho ni onge ang'o, to wanyalo kwano to nikech jo Kenya bende sani koro nyalo neno kama piny ochope kopogore gi kaka ne en 2008. Mokwongo nitiere gik ma waluongo ni infrastructure mane kane watimo kata election ma 2007 nineno kane wandiko manifesto mane baba Raila Amolo Odinga, Nyasaye mondo ket chunye kama okwe, nosomo manifesto mane wacho ni infrastructure. Yes. Nyaka didek ni mano e kaka Kenya nyalo dongo ka Kenya orieyo weche mag infrastructure. Kwachako kata mana gi weche mag port mag Mombasa, expansion yao podno gi gero gik mang'eny ma yande ne onge otimore mana e lek mar 2030 ni. To nikech ne waneno ni onego wabed gi port mamiyo wa thuolo ma watero gik moko oko kendo wakelo gik moko e Kenya, to kendo ka gik moko donjo ok ni port koro pong' machalo mana kund dhok ma koro kata kaka gik moko sudonge. Ne wawacho ni podno omiyo ne nyaka ne ger terminals manyien. Terminals go no ger kendo moko nitiere ma pod ibiro ger. Ne wawacho ni ne wadwaro reru nikech reru ber ka seche moringo maber tineno ka gik moko yuko ng'wech piyo gi kitero goods mokel, to kendo moko bende ji bende ringo kode mapiyo. Sani neno kosekele oa Mombasa chopo Nairobi kendo nitiere mochopo nyaka Naivasha kendo koro ilengo kode mondo chim kode Kisumu nyaka boda wa gi Uganda. Yes. Wasebedo gi kata mana mipango mag reru mamoko be kaka mawuok Lamu Port kadhi Ethiopia mago osetiek weche mage mag mpango to ibiro gere bang'e. En pod en vision mabiro. To kwang'iyo kata mana mag pod ane wach mar port ka Lamu Port neno ka ne wachako wach mar second transport corridor mondo ne wayaw Kenya nikech Kenya kaka noseger yo gi reru mane wuok Mombasa nyaka makalo e thurwa kocha kendo madhi Uganda gi Tanzania. Corridor neno mar kilomita 100 ka luwo reru no gi bandara no. Kanye ma maendeleo nitie. Kaka onge Kenya mamoko nodong' adong'a maonge dongruok. Omiyo ne wawacho kane waloso Vision 2030 ni nyaka koro wayaw Kenya e yo mopogore gi kaka yande ne en chon.
omiyo nyaka kuonde manodinore machalo kaka Northern Kenya gini kate nyaka ne wayaw kendo ne nyaka ne wayaw kwatiyo gi infrastructure madhi e pinje mawachiewogo machiegni. Omiyo Lamu Port ne wachako ndalo Prime Minister cha nuneno ka nachake e ofis kanyo kana telo ne infrastructure e sirikal mar Barwabar kendo ne oyiere maber kane wadhi gi baba Raila Amolo Odinga mondo wadhi wa present ne Kibaki. Koro konyiso Kibaki ni Kasuku nigi wach moro ka, adwa mondo opimnwa ne kunore koluongo ministers ge moko mabuor kanyo. Ma minister mare mar finance ne kanyo, transport ne kanyo, minister mare mar lands ne kanyo, mabende ne ja Nyanza ne nitiere jo Vision 2030 ne kanyo. Omiyo kane wapimo wachni no wacho mara moja ni Prime Minister kako wachni e kaka dwa mondo watim. Omiyo nyathini kijana ni odhi mbele gi wachni sani kendo adwa dhi Lamu mondo adhi achak gini mana kako pimonwa ni. Omiyo noketa mondo atel ne gero Lamu Port gi pango Lapset corridor no te ma pange mineno kano gere kendo sani koro meli madongo donjo kanyo. Kendo kacho semana gedo mang'eny bosetimore kata mag biashara gang'o. Kendo sani neno ka kendo idwa koro ger masinde madongo madhiwo mafuta mabende biro biro mago teni mane Vision 2030. To kendo ka koro waduogo kowuok Mwalo Nam Chumbi nikech pod achako ni Mwalo kabiro gi malo. Yes. Koro wan gi yore road infrastructure. Uneno kaka yore mang'eny oselosi ma nitiere moko matinde Juol Karejwe kidhi Thika Road gi Juol Karejwe king'iyo yo ma Mombasa nolose ndalo kanoreko kethore kabisa. Motimne rehabilitation na World Bank ma jo World Bank nochiwo $1 billion mano tim rehabilitation nyaka mane watimo ne reorganization in planning ma bende mano bende natiye waloso kuonde moko mane neno ka ne richo kata mane ji nodonje barabara kuonde go nolos maber. Bang'e no ineno ka yo kata mawuok yo Machakos gini kocha noket Juol Karejwe madonjo kama nyaka kata makoro dhi West Kenya kocha be neno ka noket part of it Juol Karejwe and then masani bende dhi losi moseketi ma jo China loso kakalo Nakuru kadhi nyaka Mau Summit cha mago Vision 2030. Idwa mondo lose Juol Karejwe kamano nyaka bodawa okalo Kisumu nyaka bodawa gang'owa gi Uganda. Kichaki duogi ng'iyo yo mane ne dhi Tanganyika makalo Isabania ne yande norach ga nokober ahinya. Nodhi morie moyare molose mondo chope standard mane wadware A1 road kaka neno. Then nitie yore mamoko bende kata mana makalo Narok gini gi yore mamoko mawuok kata Londiani Fortenan Muoroni mago ne onge. Iyudo ka tinde no yawo gi gintiere kanyo. In fact kane wadonje sirikand Barwabar higa 2008 nitie barua mane wagole office Prime Minister mane wawacho ni nitiere yore 12 mano nego ger Nyanza maringe Nyanza to gi matudo Nyanza gi penje mamoko gwenge mamoko matinde bende no ger ng'eny gindi odong mana makalo Mulot ma odhi wuok Keancha to gore Suna to be neno kosegere nyaka Keancha koro dong gole Keancha nyaka Mulot okalo kamoro ni ngore kochimo ka koro dhi otudore gi mawuok Narok mano dong. Yo machielo manyocha ne dong to koro sani gero en mawuok Suna Migori ka kochimo Muhuro. Machielo bende manyocha no dong to bende gero en makoro wuok junction mar yo madhi Muhuro kodhi nyaka Sori odhi nyaka Magunga to seche modhi Magunga ni kochopo kamoni Kiabuya nitiere mabaro maringe tie nam madhi wuok Sindo oromo gi machielo madhi mawuok Magunga Orlando to dhi Nyabera to duonjo Sindo giromo kanyo to dhi nyaka Mbita. Tineno ka bende e Vision 2030 ka nikech ber ka pimo ne oganda wa yore machiegni kodgi. Ne wadhi wagolo yo mandalo kalam no gik mana Kindu kane aka Tito to ma aka Tito nyaka Kindu bene rach mano be no dhi ochwad rehabilitation to wane wadhi gi President Kibaki kachiel gi Prime Minister Odinga ma wayao gero ndara mane wuok Kindu Bay nyaka Homa Bay and then wachako yao mawuok Homa Bay nyaka Mbita mago te no seger morumo. Nitie yore machalo ma wich lum kadhi ginene kadhi Bondo
nitie mawuok Siaya Nyadorera biro nyaka kata Bondo gini, nitiere mawuok Ndori kadhi nyaka Ang'owa nyaka Luanda Kotieno. Nitiere ging'eny mogadhore ogadhore. Gin Vision 2030. Magi ne Vision 2030 ni yawo piny. Nitiere kata yo mawuok Rongorio Sir kadonje Kisii kocha. Nitie kata Kisii kidhi ibro yudo katine nitie yore manyien. Ne waloso nyaka bypass mobaringe Tiaora Kisii ka kiwuok daraja moja to dhi wuok toke kocha ka daraja mbili nitie maluoro kendo madhi wuok nyaka junction madhi Kisumu. Ne wawacho ni mondo wayaw piny mondo piny owe bedo madiny. Kato nitiere paw ndege. King'iyo paw ndege makoro sani olos Kisumu kendo ne watere cabinet ng'wech. Noriko kane wadonje sirikand Barwabar ne wayudo kapok ne wadonje Barwabar joka ne ringo kamiyo wa airport moro mabet Thwis. To ne wayare muamedo 1.8 billion shillings. Na loka 8 billion ne pesa matura gunia makata ji ok ting. Turo piny mangima. No meda kanyo ma jakomo dunyo kase loso mbemo wacho ni bas luongo jo treasury koni ngeni wadwaro seketo pesa ka. Miyo pesa ne pod tino meda. Kisumu nyaka koro yawo. Mo yar meri kidhi Kisumu yapo de yudo ka nitiere nyaka part of the runway mantiere gi simiti, moger gi simiti. Iyudo ka nitiere parallel taxiway mandege ndege ka terminal building kana ne tin no yar mobedo maduong' mochako olos paw ndege koro bedo maduong' matinde koro ndeke ma international nyalo piye maber. Alright. Omiyo nitie gik moselos mang'eny. Kidhi e sikunde nitiere kaka sirikal noloso free education mano chak gi primary mobire secondary be koro ti yudo kichulo bathe. University be ineno koket pesa ne ma nyithindo yudo through higher loans education board. Matinde nitie itimo ne restructuring mondo tim education financing manyalo donjore kaka dwarore. Omiyo mago bende pod work in progress dhi mbele. Healthcare, osiptende mang'eny moseger kendo mosetimnegi upgrading. Magi ok dikwan mitieki. Kidhi e universities ne nok. Tinde gin tara gi gana, gin chiegni gikalo mana chiegni 50 gini kocha ka gidhi mbele. Choto chon ne gin mana othechele less than 10. Koro miyo yawo piny gi medo piny mwandu. Kata kwa bire agriculture ka be nitiere many things mosetimie. From agricultural support systems, gik miloso kata gik mag mwandu mag agriculture makoro itero loka machalo coffee, tea, itimo negi marketing, imanyo kaka inyalo tim bilateral trade partnerships. Mago tete osetim. To pod gin tiere gi tich ma pod dhi mbele. Omiyo kwang'iyo ka wach sitima chon ne theko sana. Ang'eni dala kocha ji biro penjo ni to pod waneno mudho matin. Mudho no neno ndiyo to nitiere enhancement program ming'iyo sani nyalo neno stations mag sitima. Ma sani igero mamiyo stability mar sitima bedo maber kuonde mane sitima onge. Kidhi kata Suba gene kocha sitima noseringo koro everywhere. Mama ka be ng'eny gi notim ka jakom prime minister noluonga joko kone Vision 2030 dwaro ni mondo sitima ring nyaka beaches mondo joma lupo bendo tim ang'owa oyud sitima. Omiyo mago ne otim matinde koro itimo mana last mile eka irwako sitima kuonde moko. Koro ena koro chore machiegni. Silvester ka lek gi chal ka gima koro kare leko gigi rumo nikech dongruoge gi koso ang'oma nitie koro ma ji dhi godo mbele post 2030 nikech kai kono nderni madongo kendo mathoth ahinya mamulo ngima oganda. Kendo ikwano nyaka weche mag tudruok kokalo e yore mag gach okolo kata railway ma bende tudo ngima oganda. Yaro dho wedhe ang'eni kata dho wath ma Kisumu bende achiel kuom dho wedhe ma koyar ka chande. To wang'iane ni koro ang'o ma nitiere 2060 nikech kaka penjo nitie. Jopiny pod wacho ni piny pod peknegi, uchumi pod odiyo jopiny. Jomoko bende wacho ni weche mag agriculture kata weche mag pur kaka nowach motelo pok ochopo kare nikech nitiere gwenge ma pod Kenya, gwenge mag Kenya ma pod isendo kata isedo gi chiemo mag kony kitere. Weche mag tuoche pok obedo ni orumo, pod nitiere tuoche mang'eny matimore. Piny Kenya kako obedo en piny modiedo malo mag pinje mathoth moluorore kode kata mokiewo kode. Gin ang'o gini modwa timo mopogore ka usumo paro kuom gik mosetimore
e vision 2030 kanyo mbele. Ineno George Bati. Yes. Kwa medo twak gogandawa kata kwa medo twak negi. Yes. Da heroes wacho ni king'iyo ndalo mani kelo vision 2030 cha. Yes. Ne piny noriko nose bam. Nitiere higni 24 moko mane Kenya nodwa bam ahinya. No banyong mano kana obed gachi ni japime gi gachi reru. Yes. Noringo wuoko go manyaka ne waduoge reru. Reru ne bende nosekethore, beru maru chumi nosekethore. Omiyo ni neno ne wawuogi iluongo ni economic recovery strategy mane wawuogo ka Kibaki odonjo cha. Macha ne watimogo structural transformation mar sirikal gi loso the correct policies mane dwarore ma champion development. Koro kane watimo koro ne watime diriyo watimo economic strategy for strategy for economic recovery, kwatimo restructuring structural transformation mar sirikal gi delivery mechanisms. Ato wabiro waloso vision 2030 mondo chak ringo e wigigi ndalo ka emineno ko wafomo kenjen gi ni ofom ang'o form geothermal form parastatals mang'eny matimo tije mang'eny. Ineno kwa duogo waloso nyaka road sector agencies Kena Kera Kura ndalo ka remember jo World Bank no oketa technical advisor mondo alos gigo. Yes. Waduogo waloso integrated national transport policy gigi wasetiye kabisa kwa kete pachwa gi rieko wa. En mane gi ok gichal gi siasa milando. Itiya tiya to nikech gin tich madwaro mondo ti. To siasa be nie gi lwedo. Siasa koro jo technical tiyo, yes. Jo siasa to lendo. Koro kwa dhi mbele ka, iwacho ni koro wadwa mondo watud vision 2030 gi vision centenary kata kwa dhi vision 2063 pod wabro pod sirikal dwa ng'iyo ni jopiny dwaro no bed vision 2060 koso vision 2063. Yes. Koro vision ang'o nikech 2063 Kenya bro bedo 100 years old. Koro nyalo bedo vision 20 centenary. Ne wang'iyo ne ka Kenya chopo 100 years obro chalo nade. Koro miyo king'iyo nitiere gik mang'eny mano setim to nitie moko modong'. Moko mano setim mabe poka kwano kata yo madhi Ethiopia. Mano sebede plan chakre 1971 mane pogo ger ineno ko biyo ger. Yo madhi nyaka Turkana tinde kidhi Turkana lodwa gini kucho nyaka borders mar South Sudan iyudo ka yo nitie mochope kendo lam maber kabisa. Koro sitima be pod dhi mbele nitie kuonde mapok sitima ochope. Nitie kuonde moko kata pi bende osetem kabisa mondo tim improvement. Ma inya yudo ka tinde water provisioning tiyo the above 50%. Sanitation ema pod drag chien matin ka, particularly for urban areas, iyudo ka en about 17%, ochimo 18%. Koro miyo mago be pod odong' improvements miro tim. King'iyo e urban areas kata cities wa, ineno ka pod ji thagore gi jam, ji thagore ga ng'o, pod nitiere gik matindo tindo ma pod odong'. Mago koro gik ma koro wachimo godo vision 20 ang'owa 26 kaya 2063 kwa chope vision sedana kopo ni nying kaluwore gi nying mibro miye koro wawacho ni beyond vision 2030 to ang'eni nyalo penjo ni to koro kudhi mbele ka lekni chalo nade ang'o ma chiwo ranyisi mar lekni koso ji dwa mana leke mudho mise mag lek muteno lek mudino lek ni en ang'o ma ji dwa luwo ni kuogo toch umenyo kacha to wacho ni ma en mise mar lek mar 2060 kata 2063 kaluwore kaka jo Kenya biro yieri mondo peti. Koro sani ndalo machon kane wan e vision 2030 ne wan gi pillars adek, achiel economic, achiel political, achiel social. To ne gi rely on sectoral foundations. To mago no winjore gi seche kar lek mane ne entiere no mane pod wadhi e middle level income. To sani ka koro wachopo kwa dhi e first world, koro wachalo joma dhi e super league. Koro kinya wacho ni pod idwa chalo ng'ama dwa go opire lumka. Koro nyaka wabed gi standard madwarore kendo nyaka wabed gi mise mateno vision machopo wa e first world mondo wachal gi pinje maloka. Yes. Koro sani wawuok from gimiluongo ni sectoral approach to wadonje gimiluongo ni systemic approach. Or wa approach from jomoko be nyalo ni ecosystem approach or value chain approach. Koro miyo kwadonjo ka wanene kamise makoro wadwa keto mondo chimwa e lek mwadhiye ni chalo kaka onego koro wakaw economic systems
To kwa kawe economic systems, waneno ka kanyo ting'onu agriculture, manufacturing, gik madhi gi tourism, ICT systems go. Kwa chopo mise mar ariyo. Ere ka kudwa timo kwa donjero nyamisa mise mokwongo mar weche mag uchumi. Wa kuongo anyisi gundu miche. Mise. Yes. Haya, mise mar ariyo iluongo ni cities and spatial transformation systems. Mano wawuoye weche machalo transport, infrastructure, roads, housing, to gi weche mag urban development. Nyocha nyaka bed ni iseneno ka nyocha ne achiwo ng'ado paro kata ng'ado rieko ne jatend piny manyocha na panincha be ukete kata e weche mag runinga gi. Ne nyocha na wacho ni koro wadwa gero reru maringe buolo Nairobi. Correct. Mago koro under spatial transformation systems, cities and spatial transformation systems. Nikech penje maloka kidhiye, ibiro fwenyo ni cities go midhiye ka opangore mamit kendo kiwuotho mobo kipenji ng'ato ni kora akaw gari madhi kanye nang'o. Nikech kata geche mag reru nitie maringe buolo manyisi ni koro idhi kama kama, kidhi kama kama, kaw ma chop ka michop ka midhiye mok kipenjo ng'ato. To Nairobi ka kibire ting'eni pod ilala. Nyaka imany ng'at moro ka moro. To ng'ato weke manyi nyaka mapenjo jakuo. To gidhi gigoyi. Koro nyaka walok Nairobi, nyaka walok Mombasa, nyaka walok Kisumu, nyaka walok Eldoret, nyaka walok Nakuru, nyaka walok kuonde mang'eny. Omiyo koro kwa dhi mbele mise mar adek en gimiluongo ni human capital. Dhano mineno dhi skul ni, dhano masomo ni. Dhano ni nyaka koro mi education mochiek motegno, kendo nyaka dhano bed gi health systems mamiyo obedo gi ngima maber. Kendo nyaka obed gi social protection ma joge wa ma oti. Ineno jok moko moti ma koro ok nyal konyore ka. Nyaka ne ka kimiyo gi pesa, iloso negi social services, mano koro wachalo pinje molony ma oko. Mise mar ang'wen en watiyo gi natural capital systems. Natural capital systems ma bire environment, climate change, obire water resources and natural resources machalo minerals gi gik mang'eny matedo piny kendo ma miyo piny yudo ngufu kata mag uchumi. Mise mar abich en gima waluongo ni the governance pillar. Mama ka wawuoye public administration, wawuoye justice system, security, governance gi delivery mechanisms mag vision. Omiyo sani kwa dhi mbele ka koro magi mise ma pinje motegno maloka tiyoga go. And then seche mwakawo mise gi wachakwa penjo, koro wapenjo kata penjo, to koro mutiyo gi mise gi udwa ringo kod gi mudho koso nitiere ung'e kamudhiye. Yes. Mano question maduong'. Wawacho niya, kaka jong'ad rieko waseng'iyo kendo aseneno kumwadhiye. Kwadhi kucho nitiere gi indicators mitiyoga go ni jo Kenya gi gibiro bedo ni kwan gi odok chien ndalogo koso gibiro bedo ji adi. Waseng'eyo ni wadhi bedo ji moloyo milion 100 kadhi mbele. Chiegni kind milion 110 ka gi milion 120 kwa chopo 2063. Mano bende nyiso wania nitiere sani do gineno ka iwacho ni ji onge tije mang'eny donge. Yes. Sani population marwa en milion 54. Joma iluongo ni labor force jok mani e yik tich, joma nyalo chwado tich. Joma nyalo chwado tich. Gin ji madhi milion 26 ka, mochimo milion 27. To tije mantie kikwano nyaka ng'ama puro dala cha ka embe kwane ni tij puothe no mano be tich. Wan gi tije madhi chiegni milion 21. Manyiso ni wan gi ji maloyo milion 5 maonge tich moro amora. Mano pok wabedo maber. To kwa dhi mbele kocha, kwang'iyo kaka pinje modongo, pinje molony, ochakre gi piny machalo Germany, ochal piny US, ochal piny jo Singapore, yes. Ochal piny jo South Korea. Nitiere indicators mitiyo godo e golo tije, chiwo tije. Iwacho ni for every 100 people, dwarore ni kikubed maonge tije, kikubed gi tije matin ne kata mana 45 kuom ji 100. Ji 100 gi ka oriwo nyaka nyithindo.
Koro kikwano ni nyithindo gin ji adi ma gigolo oko, koro miyo inyalo yudo ni chiegni nus mar population no ema bedo nyithindo. Koro miyo joma ok nyithindogi jogi onego bed gi tije. Koro kwachopo higa mar 63 kocha, 60 kanyo, 2060 2063, jo Kenya biro dwaro tije. Labor force biro bedo ji milion 55 katin. Tije wabro dwaro mondo wabed gi tije milion 55, manyiso ni ok wabi dwaro mondo wawe ng'ato oko. Yani ng'ato ka ng'ato manie hik tich owinjo bed ni yudo ng'ato manie tich onego bed notiyo, to kik oti tich maraja manono, oti atiya tich malong'o chuth. To kwachak wang'iyo kanyo, dwarore niya, koro sani ka wan gi ji maonge tije, kwachopo kacha nyaka wabed gi tije moromo, manyiso ni nyaka walos tije madhi milion 16 kadhi mbele manyien by 2063 no. Idwa time nang'o Silvester? Nikech kaka ma japiny nitie, nikech kikwanogi kama japiny penjore ni ero koro kwan gi gintie en lek. Idwa chope nang'o? Nikech kata kiyudo kata ka jotelo madonje telo, madonje kom, nikech gigi timo kaluwore kod teku gi teko mochiw gi kombe ma ikete jotelo, mondo gi influence policies, mondo gi implement policies. Correct. Gik moko ariyogi, japiny penjore ni ere kaka idwa chuog tije maromo kama e kinde ma pod joma somo bedo mang'eny kendo gi graduate mang'eny, to thuolo mag tijegi onge ranyisi, kembe dar, moko nopodho, moko ne nitiere kor gweng' kata samoro Kaluo kocha nopodho. Ere kaka idwa tim revival mag kembegi Silvester, mondo japiny obed gi geno ni gigi dhi nyalore ka e Vision 2030 ka one ranyisi moko mag dongruoge mamoko, to kone dongruoge manyalo chugo tije. Koro ineno, koro adwa pimo ni niya, kuom tijegi nitiere kaka dwarore mondo tije ochuogi. Economy mar first world ok nyal chalo gi economy mar third world. Iwinja? Sani ng'eny tije gin tije mag agriculture ma ji tiyo gi rapur e samba. Kwa dhi mbele kocha, sani agriculture ondiko ji chiegni 50%. Iwinja? Mar jok man gi tije. Mano nyiso ni wadok chien. Seche ma piny ochiew, agriculture ok onego ndik ji maloyo 5%. Koro onego wawuog kuom keto ji ni ketore gi pur manono, nikech ng'ato puro nus eka, ng'ato puro eka chiel, ng'ato puro kwota eka. Mago ok konyo economy, nikech jogi bende pod githagore athaga ka. Koro nyaka wa transform economy. Kit pur mane manyalo transform economy? Kwa ng'eyo wach pur. Adhi kodi mbele. Miya mana dakika achiel. Koro kwadwa wuok kucho mondo wadong, koro wadong gi gimiluongo ni commercial and industrialized farming. Mana kuonde minyalo time mage mitime, to miyowa mitimono ogolo surplus mitimo go agro processing. Mano ka en agriculture kende, omiyo agriculture onego ndik mana 5% ndalogo. To koro kwang'iye wagole from kama agriculture ne ndiko 5% gariyo, waduoge mondo ndik 5%. Manyiso ni koro tije mondo gichuogo kure. Koro adwa miyi. 25% onego bede gima waluongo ni advanced manufacturing. Advanced manufacturing, koro industrial parks moko muwinjo ka industrial city kaka mana master plan Lamu miluongo ni Lamu Industrial City. Lamu Industrial City no kakoro idhi gere, koro odhi mbele. Lamu Industrial City onego bed gi industries katin to 800, kaber 1,200. By the year 2063 onego ndik ji milion 1.4. Iwinjo? Mano mana Lamu Industrial City kende. Iwinja? Mano koro jobs koro chopo at the industrial level. Koro industries ema ndiko ji. Koro mi advanced manufacturing. Mano poka wuoyo abiro industrial production. Mano poda wuoyo advanced manufacturing. Maloso gik moko mag rieko mamalo. Iwinja? Mopogore gi masinde matindi neno mori industrial area kage. Koro advanced manufacturing ka ema koro ichako ndiko 25% of the population. Omiyo nyithindo masani mineno riek gi digital gi. Nyithindo makobulo computer tiwinjo ka computer wuoyo kodegi. Nyithindo gi kune ma giwinjore go. Omiyo nyaka walos manufacturing manyalo loso gi nyithindo, AI systems, robotics, avionics, gik motegno. Industries maloso masinde.
industries maloso masinde iwinjo yes. ok ni industries marego chiemo no chiemo rego chiemo no koro bedo a lower level haya wachakwa bire gimilo ni industrial production makoro chalo mag rego chiemo mag loso building materials mag loso ang'o mago onego ndik 25% of the labor force iwinjo koro wawuok e ang'o koro industrial systems obed advanced manufacturing obed industrial production mano already kaonwa about close to 40%. Kwachakwa duogo kama kolu ni ICT and knowledge economy nyithindo mamulo computers mawer mawuoyo gi systems ma intelligence systems gi mano kao 15%. Wachakwa biro kama chalo logistics and global trade ma koro walos about kaka goods move from Kenyan industries to the pinje maoko kuonde midwaro gi markets maoko mano koro logistics value chain koro watiyo gi ports to watiyo gi railway to watiyo gi transport corridors mano kao 12%. Kwachakwa biro e area machalo green economy green economy ka kao about 10%. Wabiro medical and health economy mano 8%. Koro bange ko kiduoge yudo ka gima chalo tourism gi creative economy 5%, agriculture 5%. Mano koro wane developed. Ma kanyo bende wase calculate the number of jobs madwarore kanyo. Each sector. Emomiyo wase wacho ni 25%, 20%, 15%, ango kamano. Koro out of that 16.5 million jobs or 16 million jobs, new jobs nego bed created by 2063 cha. Wapoge pro rata according to international best practices and benchmarks mantie sani onge tiende wuok ne wadhi e piny moro ne wadhi puonjore gik madhi mbele kuno rieko go sani wan go ka omiyo Kenya ka kata mana pango vision 20 centenary mwa pango ni kata vision 26 na vision 2063 one day ke mana gika mana kaka ne waloso mpango mag lapset kaka sani waloso kata mpango mag metro systems mag underground Nairobi ka gima cities mamoko mwapango yes mago bro miyo Kenya dhi e first world level. Silvester nikech saringo matek waduokie dala matin kinde ma kapok Raila Amolo Odinga Nyasaye okawo nowacho ni kata kit dak mar jaluo winjo bed ni koro we thuolo ne dongruok mamoko kik ji pog lope mang'eny kabisa e vision mamaru ni ang'o midwa tim ma jaluo dhi wacho ni wan ka gini dhi konyo gan kimula nikech wacho ni Nairobi ka nitiere ndachiriru madwa ringe bwolo kaluwore kod lek no to moko bende ringo gi malo penjo ni e gwenge makaluo ang'o ma lekni dwa keta ahinya kata kopo ni itude gi Kenya nikech koro en Kenya moidho ngas kabisa ang'o ma kaluo dwa neno e lekni iwinjo yes kaluo bende ni mane i lekni nikech sani kwa dhi mbele ka mano bende gima ne poka wacho ni population miwinjo ni dhi dongo cha by 2063 gini kocha 2063 kecha ng'eny jo Kenya bro bede urban areas jo matine ma bro bede rural areas. The world is fast urbanizing. The first world ng'eny ji ni urban areas maybe 30% man rural area. Kenya bochimo kuno by 2063 kucho ng'eny jo Kenya ni e cities gine towns gine urban areas o mano riwo nyaka joluo te mokwongo joluo ma koro ero dongruok ma town malo jite nikech ujusi mag loso gik moko e town yes obed gedo obed technology obed industrial things joluo e mo winjo gigo mamit omiyo joluo bende ber gi gino maratari kichake dhiye wan gi lakefront kacha lakefront cha George Bati poko gere kaka dwarore lakefront wacha ober odwaro wang diko kwa dwaro resort cities iwinjo kana wacho resorts and ang'o agini tourism and the like kidwa ng'iyo kama ngima mitie ma watali nyadhiye malo kuonde moko Kenya kate en mana Lake Victoria Shores komona agini tiecha iwinja yes omiyo kacha bende kwa keto resort cities moyo sani neno kata watali dhi Kisumo gidhi kure gichako ineno ka ji chako limbe kata mana jo Kenya be chako limo kocha iwinjo koro kwibro med gero miundo misingi kaka sani yore gero rekorwa kocha yore mayanda onge nyaka dho nam chon ne yo onge omera ton mano tim marach kabisa ka piny man gi the largest single largest freshwater lake in the entire world ni onge yo e dho nam no ema sani kore neno sirikal sani gero okay ema jomoko bende goe uwicha to mago bende ne kanyo omiyo wageru gigi kwasegero gigi
wadhi ure system makoro wa create value. Ineno yore masani koro igero kata centers kaka sani Sindo aneno kigoyo lame iye. Mano warwako kabisa nikech livelihood systems, the quality of life must be commensurate with the level of development. Omiyo kwa the first one okonya bedo gi yore motimo chuodho e taonde wa. Okay. Silvester, omiyo industries yes. Bende bro bedo korwa kocha wan nyaka gi special economic zones mane sirikal nose designate. Yes. Higa mar 2010 kane waseloso vision 2030 ka Raila gi Kibaki nobedo piny mane giwacho ni koro wadwaro special economic zones migere factories madongo, industries madongo mandiko ji. Omiyo Kisumu noyier achiel noket Mombasa, achiel noket Nairobi. Omiyo pod nitie mang'eny ma pod onego ket kocha nikech nitiere kata raw materials mawuok e pinje maoko, obed kata mana minerals manya wuok e neighboring countries up to including DRC among many other places ma pod inyalo kel Kenya matim godo industrial development. Moko bro biro kata nanotechnology, moko biro kata mana manufacturing semiconductors kaka sani geche ing'eni loso geche mag sitima. Geche mag sitima dwarore battery, material miloso go battery ni mana Kongo ka. Moko bende miloso go parts mag electric cars gi. Moko bende ni mana Zambia ka, moko ni Kongo ka, moko bende ni mana South Sudan ka. Gigi omiyo Africa, mimi winjo kiwacho ni Africa must wake up. This is Africa's time. The fourth industrial revolution must find Africa ready, and it must be Africa's time to wake up. Omiyo Kenya is part and parcel of that Africa, but Kenya must be at the forefront. Kenya must be at the forefront, not waiting for any other country to lead it. Omiyo we must lead by example and by intention. Ndalo moko chien kuchande kiwacho ni lokruok kata chendo mane nitie decongesting the cities. Yes. Duoko piny kwan ji ma muomore e bombe tiro koro tije onge bombe. Udhi handle manango e vision 2060 o vision 2063 kakoro Kenya ochiko kater. Iwacho kuonde ma idhi kete kembe kata industrial region kata economic zones. Ang'o mosefweny kata ang'o ma vision ni oketo mar fwenyo ni kagi giwuok to magi industries manyaka water kucho nikech king'iyo the stretch mar Nyanza mangima nyaka part of Western nitiere mula kata mwandu machalo kopa mula gini kane kuchande nyaka Kisumo. Koro wacho ni kagik moko machalo kaka gold ma wuok Kongo nyalo donjo ticket industry be ma en gimo uketo vision ni ka ong'ia ahinya ni kawang'ie mana kaka nuketo pounde ke Kisumo cha industry ni ok nyal ringo madhi kumoro nono to winjo bed ni kete alwora ma Nyanza kama chiegni gi Kongo to bende kama mwandu gi yudore magi be gik mukete paro. George, winjo kana wacho ni wan gi gimilo ni natural capital ma en achiel kuom ang'owa mise mag lekni. Natural capital systems ni oting'o minerals. To adwaro nyisi gimoro ka George, kendo konyiso oganda wa. Ni king'iyo pinje machalo China, obed South Korea, obed America, obed kure, ng'eny gi gik ma gitiyo godo e industries gi ok ni kata gin giwegi gine ma giproduce gigo. Gigi are available in the international market. Omiyo Kenya kaka sani kata ger mana kar mafuta kata debe ni mafuta ma Kenya ka this. To mafuta ng'eny Africa, mafuta ng'eny regions gi. Omiyo kama ichungo gie industries machungo gi ematin. Omiyo wan bende nyaka wager industries kar mondo waweni gigi wuoka Kenya kaka gedhi loka. Kata mana kofi gi tigi ni mawatero loka koka joka rego kocha joka loso koka giduogonwa. Mago koro nego walos koni. Wan bende wan gi raw materials Kenya ka mang'eny mana kaka wacho ma bende wanyalo rwake factories gi, industries gi. Seche ma waloso gigi to nitiere industries moko bende makoger to gin bende gichagi kelo kendo mwandu ne industries moko. Like iketo refinery ni golo about 15 to 16 products. Ma some of them emiyudo kiloso go nyaka machine parts, industrial parts. Iloso go nyaka household parts. Like plastics mineno gi mago gik mawuok byproducts mawuok e refinery. Omiyo industries maloso plastic, obed ndo, obed traf, obed cover mar kamera, obed motor vehicle parts mineno ka, obed komwa bede ni plastic gi. Obed gik motimo plastics go te gigo wuok nyaka cover mar TV, cover mar thum, mar radio. Gigo te wuok mane gir mafuta.
koro ka ng'in gi mafuta no one by product kende oromo loso industries mang'eny. Alright. Kibiro kanyi biro yudo chemical industries, iyudo pharmaceuticals, iyudo fertilizer, iyudo industrial gases, iyudo gik mang'eny. Omiyo kanyo mago mwandu mawuok ka industries, nitie industries maka nitiere to gin bende gichaki golo gik mamoko mitiyogo ma industries moko bende tiyogo. Omiyo kanye kama wachimo. Wachni mogik ne Nyakwara Mogajwang' kiwuoyo kode ma ok ng'eny ne second 30. Wachni midwa nyiso Nyakwara Mogajwang' kiny oganda chako twak ewi wach mar dongruok ma ji ng'iyo mar lekni. Ang'o midwa nyiso nyikwa Ramogi, midwa nyiso ja Kenya? Adwa nyiso nyikwa Ramogi ni sechegi wang'e ni wasekale thagruok mang'eny kuom ndalo mathoth. To kata mana jo Israel do bende nowuotho malach to bang'e gimbe ne gichopo kuma ne gidhiye. Kama wantiere ni kata debe ni wang'eyo mane wawuoke ni yorno pod ni e pachwa ahinya, waparo ni seche moko kanyo wanyalo gombo ni mondo watim bende yorno, to lakini waseneno kama piny dhiye. Lek nitiere manyien manyiso gik madwarore. Thurwa piny mar onagi en piny manyako motimo gik mang'eny mok yudi e pinje mang'eny mag Kenya ka. Gwenge mang'eny ma Kenya ka onge go, mago bende kelo nyiego. Nitie jomoko be mok dwa mondo gigo watigo. Omiyo seche mwayudo sirikal machwakowa mondo wati gi gigi, waket lekwa e vision manyien mondo kwadhi mbele wati gi nambwa, wati gi lopwa, wati gi infrastructure milosonwa, to water joge wa malo. Omiyo joge wa wuogo oko mondo bed part and parcel mar the new vision. Ochiw gik medwango tim thurwa te, wandik kanyo to wambe wang'egi, to jothurwa be nyaka wachgi. Nyakwara Ramogi, twak mar duolo chopo gigo kanyo. Asebedo kod Dr Silvester Kasuku, jang'ad rieko ne jatend piny weche mag dongruok achiel kod chuny mar piny. Winjo ko wacho kofuono mago manitiere mano betio e lek mar 2030 kod mago lek mag 2063 menyo. Kik idhi mabor nikech Ramogi TV biro bedo ka fuono ni magi kinde ka kinde. Kiny twak chakore. Thuolo nito e alure gi kanyo. Erokamano Silvester Kasuku kuom yudo thuolo. Obiro medo nono tiende, doyo tiende kendo fuono ne Nyakwara Mogajwang' gik mathoth motende kod lekno. Nyakwara Ramogi we awe gi kanyo, aduogo gi weche manyien sa 3. Nyinga en George Bati, asebedo ka e lo Trevor Media.